Odendo Comprehensive School. In early 90s, the year 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, tuliteseka hapa sana. Hapa inaitwa Odendo, kwa kijiji ambayo inaitwa Odendo. Kuna soko inaitwa Nyawawa pale juu, lakini hapa ilikuwa ni mambo ya mateso. In early 90s tuliteseka sana. Ndio sasa area yetu inaitwa South Game in Siaya County, Odendo. Kwetu iko hapo chini, lakini hii ndio ilikuwa gunda yetu mali tulitoka tukaenda tulizika babangu hapa Guka Soso, my uncle Okota Pete na watoto wetu wengi sana. Ndio wakati huo watoto wetu walikuwa nakufa wakiwa wadogo sana. 1 year 2 years mtoto wetu ameaga. Mamangu alikuwa analia, baba analia, tunalia. Kila asubuhi mara tumepoteza mtoto wetu. It was a very sad moment. So tunaomba tu watuombee sisi ambao tumebaki, tukuwe na maisha mazuri, tukuwe na afya njema, tukuwe na baraka, ili tufanye vitu ambazo hatungeweza kufanya wakati tulikuwa na mateso. Tuliteseka sana. Hapa inaitwa Kawuor. Hapa ndio sasa kwa kina Jaro. Inaitwa kwa Kijaluo Korgobonyuramji. Kwa kina Bonyuramji. Nyumba yetu ilikuwa pale. Hiyo ilikuwa nyumba yetu. Ilikuwa nyumba nyingine ilikuwa ya nyasi. Ilikuwa mvua ikinyesha, kila place inaingiza maji. Mamangu aliteseka sana. Mama Alice Atieno Bonyo Mindiaro Nyaruchieng Udairo, Nyaugenya Kager Modaka Lego Ndere, nindi kuwe mama umed gwedhowa mondo mi wadhi maber, wabed ngima makare. Inwathagra ahinya higni machon ma odwa ni kae, inwachandore kabisa. Gima wachamo ne onge, samoro wanindo kech, wadhi school Odendo ka ma Odendo kae mwasomi, wadhi school kata nindo kech, samoro kia lunch ya school to ido ka gimotedi onge. Mama pod ni puodho, pok owuok e puodho, kori modho pi tidok, chiemo onge. Ne tek kabisa. Koth bende goyowa. Nyasaye mondo oket chuny jonyuolwa kama okwe. Mama Alice Nyaruchieng gi babana George Obonyuramji, ankona Alfred George Okotha Pete gi kwara Hagai Awuor. Ulemnwa mondo mi wadhi maber, gikwa mondo dhi maber, mondo watim gigo mok nonyal timo kadier nwachandore chon, nwachandore ahinya kae nwathagre kabisa. Samoro lweny gore, oringo kae wadhi Kadana Alego Ndere, wabudho kanyo kadier molor school to waduogo ka kendo ng'wech kendo chamo kae. Dalau en dalau, east west, home is the best. Koru en koru. Nyasaye mondo omi ting'owa malo, gi nyithindwa duto. Wadwa maduong' Jojo Koth Obonyo miluongo chon ni Magang, mago winy. Nyithind mera Susana Koth Obonyo, wadwa Abraham Oduor, Nyasaye mondo ting'u malo. Gi nyithindwa ma Kanyanya Bengi, mamwa matin Flora Nyanya Bengi bende Odendo ni bathe kae. Gi nyathiwa machon miluongo ni Lili, Nyasaye osekawe. Nwaleme Lejo Ndori Lejo Maria ma pod waleme nyaka sani ka jaduong' yamo loko. Nyasaye mondo omed ting'wa malo, omed lemonwa mondo wamed yudo gweth makare, mondo wamed timo gigo mok wanyal timo dala. Erokamano. Nyinga en Jaro Soja, an Commander in Chief mar Green Army kata Gor Mahia 001, osiep Dr. Raymond Omolo.